odiochieng' ma kawuono. Aya kanya kwara Muge Jwang' ma en finance bill kata paro mar chik omenda higa mar 2020 kod adek. Odiochieng' ma kawuono koro idhi pedhe kacha od bura kendo wacho odiochieng' manyoro nokete kacha kawuono koro idhi go ombulu e wiye. Jomage madware, jomage makwede, to ka gikwede iwacho ni kwan mag jo od bura mantiere od bura kacha ere kaka gidhi goyo ombulu. Odiochieng' ma kawuono ema dhi bedo kacha ka wang'eyo ni paro mar chik omenda ni odhi kalo koso oyo. Kata kamano ka okalo mage omenda go midhi tii kacha mondo mi olose budget mano ma idhi somo odiochieng' no makiny. Waluwe yo makare. Walter Nyambaga, Crispin Owino, Edwin Okoth, Simfros Okinda, Judith Omondi. Jofwambo wagi dhi bedo oko kacha mondo mi onone kendo okele gi yo makare. Ka wantiere studio ka wabago mana twak mondo mi wakoni yo makare ni gin gik mage mantiere kacha, yuto mage ma jopiny dhi yudo kar kanyo, hinyruok mage ma jopiny dhi bedo godo. E kinde go duto ka wakelo ni e weche ma watwak godo are sani sa 3 nyaka warom kacha sa 7 odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Muge Jwang' kawuok mane finance bill nitie gik moko mathoth